jakom Raila Odinga madwaro jakom mar Africa Union Commission tinende nyakore Mgajwang kisera mar ombulu mana chakore chieng' Friday kuku moro ma onokelo kanyakla jotend migepe ma ochung'ne pinje maoko mabe ne ong'ado wach mogikalo koda weche mag yiero ma ochan timiga manyien mar kom mar Africa Union Commission niendi ma timore ka oganda jo Kenya pod medo goye to kata kamano gima nofwenyore bura mar chieng' Friday mokalo chien ni neno ne jakom Raila Odinga ni kod thuolo maber ndi bang' pinje mag Afrika ma ugwe kokalo mabul ma oriwo gi kanyakla wacho ni wang'ni gini bed kode wach mar kit chwech kata agenda mane bende ne goye kwano cha ni ne kamoro ne dhigeng'o ne jakom Raila Odinga neno ka gima koro pap ni thuolo mar bedo jakom manyien mar Africa Union Commission to ma tire nang'o nyakwar Mgajwang nitie jawinjo moro iluongo ni Faith oyawre VOJ kom mar AU ni dhi kelonwa ang'o e Kenya ka ma Faith ka kondike duon japiny ken ma en sigana mang'eny sebedo kiluwo ndi gi bura manyo obedo chieng' Friday ni tiende nang'o ne Kenya mwinjo okinyi makawuono ing'eni gima mora gi jaluo kapok adonjo Kenya en mit mar gima Raila Odinga ni e iye obed joma kwedo sirikal obed joma nie sirikal kech kiwinjo kaka dhano osebedo ka wuoyo wach mar komni mar AUC mano kuku mar telo matayo chenro mag riwruok mar pinje Afrika AU to omit mokadho kaka ne nitiere kinde mokalo komni samoro kinde mokalo ne ok goye mbaka ahinya kaka goye sani tapani en gima ber Kenya nitiere kod mor kapani nitie Kenya moko ohero Raila samoro ok gihere mane siasa mapacho ka moko kuomgi to ka koro gima Raila dwa yudo oko tapani Kenya te mangima apano ohero Raila to gima nitiere kama komni mar Africa Union Commission en nitiere okenge moko maneno ka gima ne nyalo geng'o ne mondo kik oyud lemono to mokwongo gima ne nyalo geng'o ne mokwongo kane ni piny Kenya sirikal mare no okosire mano namba 1 kapok wadhi kada mana kocha to sirikal ma Kenya kano osesire kendo nowuok oko kowacho ni en owuon nyapa tarik 15 mar dwe mokalo nolando ka gin kanyakla kod jaduong' Olusegun Obasanjo ni en koro wuok odhi e pap odhi laro lemono kendo nokwayo sir mar sirikal ma kineno to osebedo ka ni opara manyime ma Musalia Mudavadi osebedo ka wuotho makon gi kone. Namba 2 ni ng'iyo moko kuom lokruoge moko mancha ni temo lieki ni inyalo bil keti mondo mi otaka kede timo mbulu bawang' ni obro tim dwe mar 2 higa manyien to gino nogo jopiny gi kibaji matin kendo ji ne temo ng'iyo chien ni to dibed ni samoro gini ka ochopo ni kore mar Raila to kore ka gidwa lokore tapani siasa moro be nitie mane nyaka kete iye kidogo mondo mi no mit ne obedi mondo komcho obed gi mbi ma samoro dwarore to king'iyo ni lokruoge ne otim higa mag 2018 mane winjruok ne obedo ni mondo mi bed iwuok kowuok e gwenge mag ne chako gi gwenge mag madiere mano miluongo ni Central mar Afrika madiere kowuok kanyo joma nosomo aba chada kowuok kanyo to wadhi e gwenge mag ugwe miluongo ni Eastern kowuok Eastern to wadhi e gwenge mag Nyandwat mano Northern kowuok kanyo to wadhi e gwenge mag Imbo kata pinje mag Imbo ma en Western kowuok kanyo kwadire pinje mag Milambo mano Southern koro nyisi ni kani wuok e Central kech Musa Faki masani en jakom mar AUC wuok e piny Chad mayudore e Afrika madiere koro mano Central koro kiwuok e Central to ne wadhi e ugwe ma en Eastern koro ka ema ne temo ng'eni to dibed ni idwa gweny gini kendo kik odhi kaka nosechane ni to mak mana ni neno ka romo mar telo mar jotelo mag migepe matayo chenro mag tudruok gi pinje maoko ne oyiere ni gini kaka nosechane cha koro wadhi e ugwe to king'iyo sani Raila en achiel kuom jogo mane jo ugwe ne osekelo nyime ng'eni nitiere Fauzia Adam mawuok Somalia bende ne osewacho ne mbola dhoge ndong' ne gini to mak mana ni sani koro gima koro Raila gini biro ng'iyo nyime en ni koro campaign mar yudo pinje maromo 14 mantiere ugwe gi gi mak duto mondo mi gibed ni giwit kod winjruok ni en kende misire koro kanyo obro bedo kod thuolo mayot ang'eni jalupne to koro dhi wuok e gwenge mag Nyandwat ma Northern ni mar sani ng'eni jalup jakom mar AUC sani wuok e piny Rwanda matiende ni wuok
e gwenge mag ugwe. Koro nyiso ni ka koro gwenge mag ugwe oyudo kom mar jakom wang'ni, to koro jalupne biro wuok e nyandwat mano Northern Africa. Koro wantiere kod thuolo, Raila nitiere kod thuolo ok wan, Raila nitiere kod thuolo mar yudo kom ni endi. Kenya nitiere kod thuolo mar yudo kom ni. Kaponi gitudo maber magiyudo pinje mag Afrika mawuogie duto. Kech sani ng'eni wakwano gini gin 14. Mano kimedo nyaka Mozambique gini, kata bedo ni sa Mozambique jomoko ng'iyo gani dibed ni en milambo mar Afrika. To king'iyo kaka ne pok nobedo mar pinje gi kinde mokalo miluongo ni traditional regional block ka. To Mozambique wantiere godo Afrika mawuok koni. Koro pinje 14 go koyiere te. Ni koro giketo ng'at achiel. To ka giwacho ni en Raila ma koro gichwalo nyime, to nyisi ni thuolo mare yudo komno koro ni malo mokalo. Kendo koro dong' mana gata malo moro ariyo. Mar ariyo ne en mana fitina moro matin mar mondo mi oyud komno. Gima chielo ma dagine kapok awene jowetega gi en ni nitie osekalo mar mondo mi kik wawach ni koro nyaka ket ni ng'ama miye ma nyaka tel e kom mar jakom ni. Kech winjruok ma kamano pok nobedo kinde mokalo. Gima ne nitie kacha en ni kapo ni jakom miyo to jalupne nyaka bed ng'ama dichuo. Koro ni gwenyo kik chwech ga. To kapo ni jakom en ng'ama dichuo to jalupne nyaka bed ng'ama miyo. Mano to nitiere. Ka ging'iyo winjruok manobedo higa mag 2021. To koro sani ne gitemo ng'iyo ni joma chwe osebedo koro wabede gi ng'ama miyo. Koro mane ma kaponi no tim lokruok ma kamano to ne loro ni Raila oko. Koro joma chalo Fauzia Adam gini madwaro komno ne bedo kod thuolo. Koro nyisi ni sani to kaka ne winjruok osebedo ama Musalia Mudavadi gino keto, to koro nyisi ni kaponi kech ng'eni koro dong' sei ma koro biro wuok kuom jotend pinje ma ka koro giromo e kanyakla margi ma giluongo na assembly margi. To koro gibiro podha gima nitenya joko sekalo. Kech ng'eni joka kosekadhe to koro gin gik malich ahinya mag chak gogoe mbaka ye kanyo honge. Koro gibiro mana puodhe to bedo mano. Koro Raila dong' mana iko machielo mar ka koro chiwo oboke mage ni koro mage oboke ga mae kama somba ogike, mae kama dwaro mag gik madwaro mondo mi ng'ato lar kom ni nitie. Koro mago to koro biro tiekore go kochopo kajo. To gima duong' sani ni koro campaign ema nyaka gichwaki. Jatend piny ang'e nitiere kod ng'wech ma nyaka oringi. Nyaka ket ne Raila bende joge mabiro konye nikech ng'eni lemo ni ok en mar Raila, en mar Kenya. En mar Kenya. Koro nyaka Mudavadi bende koro nyaka titija. Nyawacho ni nyaka sani Mudavadi osetiyo tije. Motegno. Koro Mudavadi nyaka titije to gi kweth ma bende Raila wuon biro bedo godo gi winjruok mare ma entiere godo gi pinjegi. Nikech embe ng'eni koro banka nitie no koseromo gi jatend Rwanda Kagame. To ang'eni banka obiro romo gi Salva Kiir gini, obiro romo gi jo Djibouti, Ethiopia gini mondo gwenge mamalo kuro bende maki. To koro kosemako magi te to koro biro bedo mayot ka koro giwinjore ni kuom pinje 14 gi wan kanyakla. To koro apani pek tich. Koro biro rumo.